Anya kwalma. Baba. To nang. Onge wach baba. Ibiro. Abiro baba. Oo. Wang ni tangeni gari dojo dala naka. Aseriti ni mariti kaka. Ariti kaka nyathina ke tangeni ya sikul. Kawuono awinjo nus ngoro. Koro nyathina. Iwacho ni ma e kaki perform. Aneno ni malo kanyo ne Bukinya chwar ni nego. Maths iyudo D minus. Nyakwar mama. Kwano. Achiel med achiel en adi? 11. Achiel med achiel na 11. Baba. English iyudo E. Kiswahili iyudo F. Yawa. Kata ok dachai nikech kata an babau. Ok natimo maber e Kiswahili. Do chanda. Zwali no chanda. Koro. Mano Kiswahili yudo F. Ok dachai nyakwar mama. Kata an lugha no chanda ma ok ber kendo chanda ma ok ber. Kanyo to ok dachai. CRE nyathi yudo D. Omera ngor wangika. D+. Yani DL plus. E gimi yudo ka. Kora kenen plus romba, kenen plus nyuok. CRE. Yesu. Kano lore piny. Nobiro duk koso nobiro gi law. Nobiro duk. Mane momi seferi. Yesu nobiro gi law. History nyathi yudo U. Ere kaka inyalo yudo U? Ikia ni nyocha machiegni ni. Nyocha ouru loro piny. Mane ikia history. Ikia ni Vasco da Gama nonyono Mombasa gi tiende mochako dok. Ikia. Iyudo mana U. Ma business. Ohala. Ok dachai loko tek. Gi gwand wich. Iyudo E. Business. E. Chemistry. Iyudo K+. K. Nyakwar mama K. Ka makoro nang'eni gari dhi donjo e dala na. Ka. Mera ngor wangi ka. Chemistry ka ema nang'eni koro maya subject matek ma kanise karo ni pap. To gari donjo dala na. Emise yudo K+. Biology. E. Okaneno kata B. A. Mana gino. Onge wach. Piny en mano. Balance era. 70,000. Iyudo certificate. Dungi kako ndike ka maler. Baba. Total. 7,000. Mato kendo mane. Total 7,000. To kato ondik ni parent 30,000. Omera. Donga pandi asemiyi chi tamo kongo cha dong na mi 30,000. Upload 15. Yes, baba. Nachaka media 15. Tango miyo ka indiko na 7,000 masechulo. Ni nadong gigo 30,000. Nasechulo 7,000. 30,000 kodhi ka. Moko dhi kasini baba. Ka? Kasini. Igo kasino. Kasino tango. En tugo. Tugo mitugo yango. Tugo simu. Emotero pesa gite. Omera ne ok timre. Jopuonje mapuonjo onge gima ong'eyo. Japuonj kia puonjo ne luna yo adhi kod sikul. Mati tich mok nachaka tim. Odika japuonj. Yes mane. Wuok ode japuonj. Yes. Luyo. Yes, amigoyo. Nyathino ofuoko makadiel. Yes. Aketho pesa mang'eny ka en beri ka. Beri. Akwai ni kuti beri kacha. We kwayo japuonj abiro ka gi tenso. Mang'eny ahinya. Ma ofisa kore ling. Kise donjo ofisa. Ambe an go ofis dala. Koro ma ofisa kore beri. Ambe an go ofis dala. Luna gigi maber. Ere kaka nyathi ma apuonjo ni mondo mtoko donji dala na. Biro na gi D, F, U, K plus giri kia manya thi yudo. Ma student na. Kilunge ni Bukinya chware nego. Bukinya chware nego. We agem file mar Bukinya chware nego. Echa otimo igane. Bukinya chware nego timo igane. Bukinya chware nego. Agolo ni file mar Bukinya chware nego. Koro Bukinya chware nego.
tarik 8 tarik 5 dwe mar 2 tarik 5 dwe mar 2 okinyo kelo 2,000 mano fi tarik 15 dwe mar 2 mano chieng' mano wariembogi mondo biro dala ma miye nyathi siling 15,000 pesa manodonjo kae ne en siling 2,250 manyiso ni total 4,250 4,250 tarik 27 kendo kata kariembe nikech chiemo norumo e skul Bokenya okelo 3,240 omena ni book makoro kanyo total kelo siling 7,000 koro gifiswa 70,000 ang'eyo manyiso ni nyathi sakelo 7,000 pod wadai kuomi 63,000 63,000 miwacho nano tara sebe nyathi siling 30 kariwo tete tol kaka miega lwete nyathi nyisa gik moko japuonj notimo kasin tang'o omera Bukinyo mena kasin en ang'o kijana wacho ni kare japuonj kasin en tugo mitugo e simu iwinjo tugo mitugo e simu manyiso ni apuonji to chak tugo kasin e simu ablemu iblema nade skul manengone tek mali Papko secondary ka Papko secondary school manengone tek ma every year achulo 25,000 every term achulo 25,000 dangi nyisa ni nyathino rema chal kama ng'ia ne result no janyuolo kada blemi iparo ni nyathini en ABC kano konene eno ka en di omera indigi ma ineno ni mondo kaw gine ka okineno ne japuonj kama koro lichna nyathina ni nango igeno ni dhi kelo na mtoka e dala kama koro lichna japuonj ne chemistry subject mana ngeni nyathina go karo to mtoka no ni dala okopuonjo gi skul ni puonjowa kang'ati mle kodu japuonj biwoti manoko